Erokamano Juma, weche pod tek e somo mag junior secondary kendo geno en migawo mar somo biro temo mar mondo mi olos kuonde ma pod nitiere fuok mabende koro mono jopuonjre somo e yo makare ka bende koro higa manyien jopuonje manotimo penj mag KPSEA koro donjo e junior secondary. Geno ni en thuolo kata somo mabende biro dhi e yo makare. Kawadhi nyime ni jopuonj mag junior secondary boma ma Nairobi oyango ni gibiro bago ng'anyo bang' ndalo adek ka sirikal ok owinjo ywakgi kendo chopo dwachgi. Ka giloso kawuono e boma ma Nairobi apisi mar Kupet, jopuonj go ne olero ni ok gibi keto kokgi e orak mar tich e Januari higa manyien ka giwacho ni mano en ataro mar winjruok mane gin godo kane gichako tich. We are very categorical that if our contracts will not be transformed into permanent and pensionable, come next week everybody that is teaching in the junior secondary school will be on the street. And that is a confirmation, and parents must be aware that nobody will be in charge, nobody will be teaching their children come next year, 2024. We want to make our statement today that we will not go back to class unless and otherwise we are confirmed from internship to permanent and pensionable teachers. We have been patient enough. Yes. In fact, we have worked for the TSC the whole year. Ramogi